terms and conditions. Term mokwongo en ni fixed deposit account ka run for 10 years, tingeni pesa no nyaka ikete for 10 years mokimule, okibigole. Fixed deposit account mar ariyo en ni nyaka ing'eni odhi gi bank interest. To kaka na se explain ni interest mar SACCOs at all times oingo ga bank. Koro nyaka ing'eni kata ka idhi kete bank ting'eng'e maber ni interest modhi anni to less ki compare gi interest mar SACCO. Number 3 gima dwarore ni josa ong'e ni SACCO inyalo keto e pesa. To koponi bang' dweche kata dek idwaro pesa nino, inyalo yudo pesa nino kendo inyalo yude e yo mayot mohingo yo ma idhi yudo go fixed deposit, pesa miketo e fixed deposit account. Koro king'iyo mago onge kama fixed deposit account nyalo kelonigo ber mohingo pesa miketo e SACCO. Mano gima apani alero ne kamiye reasons adek. Moko wanyalo nyise maybe later on. Koro nitiere penjo aneno ka mang'eny. Aneno ka ng'ato penjo dividends, ng'ato penjo interest. Gima ji nyaka ng'e ni SACCO ka SACCO nigi dividend policy. Onge chik mawacho ni dividend nyaka chul to this extent. SACCO ka SACCO biro gi dividend policy ne ka depend gi kaka gitiyo